gigi time koro gwenge mopogore opogore ne mano tim Yala game nitiere mano tim Jaramogi Odinga University of Science and Technology mano ma Bondo mane jotelo mathoth oyuoro ahinya mano higa mokalo nitie matimore kaunti ma Migori mano kata ka governor kachalo koda ka Minode bende osebedo kata kata kaunti ma Homa Bay bende mago no katimore to ma bende en twak matimore karka kosenga mar thuolo mar bet jogo ma jotelo biro to loso chiwo pesa gikony makama to giwuok bende mine gibete ga kaka onaga medical camps gibete ka ti iloso gi ng'ato katore kod chal mar ngima mare mamoko mondo winjane sigeni ma gintiere godo nikech gine ma ikale midiero gi bende bose migi it mar winjo nitiere Cleophas kwa mikelo no ber ahinya nikech ing'eni ka watimo empowerment mu konyo jogi ka en gedo ka en pesa wala umiyogi to nitie kaka jogi odak mond lietegi nitiere kuonde ma giyae tiyudo ni pod gin gi midhiero moko ma jachandgiga makata kubet piny uko kodgi mbaka to iwinjo ko nyalo wacho ni ma to beru konya kama lakini kata kuma nyalo puro kuma nyalo timo kama e tek e gini neno ka gigi itimo gi progressively ichako gi achiel tidhi moro to component ma women empowerment program osebedo katimo osebedo socio-economic empowerment ang'eyo ni kochakre higa ni nitiere twak manosego ni gimoro achiel kendo midhingi en kaka inyalo kony rit ratich jogi joma minegi kendo kaka inyalo kony mondo mi kaponi nitiere weche moko mikalo kata mwandu modhi e yo mayore nitie kaka onego bed ni ng'iyo mondo mi okony gimomiyo awacho ma en ni king'iyo ownership kata kaka weg lo kata kaka weche mwandu timore kaluo waka wadake patriarchal society lo kata mwandu ni nying chuo joma mine matin less than 10% emiyudo ka nigi mwandu e nying gi koro yudo ni kikao ng'ama miyo tiketo ne pesa moro e agundgi ma ginyalo timo onyalo timo ohala nikech yudo ka en gi kibanda ne more center ouso rech otimo gik makama but kodok dala kumoningo be no dake kumoningo be ni en gi kwe iyudo ka ratichgi pod bedo gi shida mang'eny so one of the component motemo ng'iyo en ni ere kaka inyalo time holistically ni koro kata kikonyi socio-economic empowerment ere kaka weche mek lo ere kaka weche mek mwandu ere kaka weche mek inheritance gi bende wanyalo donje mondo mi wakonyi nitiere cases moko midhi tuyudo ni ukonyo ng'ato dala modake oket ne chiel ma kuma odonjo godo en mana rot moro matine ma dodonj godo kuma onyalo puro bende onge to ka ne wuon pare nitie iyudo ka ne en gi puodho maduong' kendo nonyalo puro iyudo ni puro kaka mochop nyaka e aora nitie gik mang'eny ma nyalo timo to magi lokre ga kinde mang'eny ma wuon paro nindo so nitiere chik marito mana wacho ni luongo ni law of succession law of succession wacho niya ni kaponi wuon paro ninde bade to lo kata mwandu dhi ne jaode gi nyithinde mane gima onego bed ni timorega but kinde mang'eny iyudo ni yuoro ng'ama yuoro jok ma anyuola familia iyudo ga ni gibiro ga to giga ng'ap koro iwinjo kiwacho ni in nyakindu lo pi onge ka in dhi many lo kindu dalau to tinde be katibo kelo ni ng'ama nyako inyalo inherit koa ka wuonu ka chuori bende inyalo inherit iwinjo ka tinde ng'ato wacho ni in lo pidhi kaw ka babau man kani mato marwa ma maria utwa makoni mano ok gima chik wacho chik olero maber ni ng'ama miyo kaponi ati nitiere lo kaponi nitiere mwandu the first person monego bed ni yude en to pogo gi nyithinde mane matimre so as we move forward kata ka wang'iyo kaka watimo empowerment mar joma mine as we look forward kaka watimo negi cash boosts go kaka igedo negi one of the other underlying issues monego bed ni wang'iyo kendo waneno kaka wanyalo reso en lopegi mondo liete lopegi dhi kabisa king'iyo